ilero point nano mamit madi kwe mamu. Nikech who is William Ruto? William Ruto ose recognize ni Kenya nigi diversity mar people. Ma en oganda mopogore opogore gi gwenge mopogore opogore. Ma endi ema koro ineno ka no recognize ni diversity marwa achiel en ni wan gi nam. Blue economy. Gima notilo William Ruto kuonde mopogore opogore ni neno ka William Ruto yawe gik miluongo ni landing sites mag rech. To nikech rechwa ene mwandu maduong' ma wan godo kaka joka nigi chae, joka nigi chak, joka nigi gik ma wan waonge go. Number 2 Joyce. William Ruto no recognize ni Lake Region dwaro gimiluongo ni roads. Adieri William Ruto ne open roads nyaka karachuonjwa ndara ma iluongo ji Joteko Ring Road manyocho kwamo. Sani is going on. Sano connect from Adiedo ni neno nyaka Karabo. Nyiso ni President William Ruto no to kidhi kamano otimo Migori, otimo Siaya, otimo Kisumo, otimo Homa Bay. To nyocho waseneno kotimo Kisii kendo otimo Nyamira. Nyiso ni as a region President oko exclude. The truth madwa medo monda we thuolo point nan kawuona mor ni oganda wa majoluo oluwo dongruok kendo believe ni gineno dongruok. Ineno ki idwa get affordable housing nyaka Miuru. Idwa get affordable housing everywhere through. An gima dwa koni affordable housing jowanyo chapingo. But king'iyo kata kuonde magigo nitie one nitie job opportunity. An kaka contractor nitie kuonde mwakunye nyaka bohole affordable housing kuonde. Nitie joma supply cement. Simiti minyiewo go ka China, migedo go ka China, kuoyo migedo go ka China, ichodho 100. So the thing is simple. One kaka oganda, the only thing manyaka koro wa negotiate e bwo tendwa mar Oburu Odinga gi Governor Gladys Wanga kaka chairperson mar chama. Eni ka wadhi next stage gi president mondo mi wach mar ni wacho ni dhi kodwa 2027 to kogik tibolowa eni wabed ni to ere positions wa kaka oganda mwadhigo nikeche gimoro ma ji wuondre ni ama Kenya ni onge mokwongo ajakarachuo in fact ajakauma ajakarachuonyo ajaluo nyiso ni ya gima hinyo jaluo kata gima hinyo luo gima gero luo gera gima hinyo luo hinya. The truth is ni William Ruto sinyiso ni o embrace joluo kaka oganda kendo on willing mondo dhirwa anytime. Sama kia 2022 sama wan jadungu kugini ne nigi sufria wigi wane wakwau ni mondo watim dongruok ni neno kanya ka Gladys Wanga magavana na no confess embele president ni seche kata na hepo because of politics marach mane wantiere go nikech ne wa believe ni no winjo be ni wayudo kata an mineno ni jadungu kunago kura ne Raila Odinga iwinjo the fact ni president no embrace Dr. Raymond Omolo also from our village no me embrace immediately nikech no embrace jaluo so wateka koganda no amua kaka jokarachuonyo one toke because of Dr. Raymond Omolo and wabro bedo toke forever nikeche osenyiso ni en kodwa wan gimoro amora mwadwaro wayudo wan gi ndara so what else that's all mane power emomiyo Oburu Odinga wacho ni wadwaro power ok ni nyaka wabed state house but wadwa bedo but kaming'ade bura ni ndara ni dhiger kaka ni neno mheshimiwa Boyd Weri ni neno ko kwayo mbele president male kendo chung mokwayo bas agoro sari chakoro miskani ya bas mano donge dongruok ineno ka koro igero multi sector big hall multi purpose hall agoro sari high school dong no kwayo ka mabor gi power di kwayo yud kure let us be here wano kwadoge ndara ni wadhi korka kori ineno ni oganda luo bedwa bedo machiegni gi power